that can support their operations. Jopiny kod jopur manie alwora mar dho wadh Malela e kar chung' od bura ma Homa Bay Town odak kod luoro kaluwore gi monj marao osebedo ka monjogigo e miechegi manie alwora no endo. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, jopinygo koro dwa ni bad migawo mochung' ne rito lee mag bunge otim limbe gweng'no mar buogo rao. Bende giwacho ni monjno dhi ketho negi kwe mabor. Ibedo chendo ka lakini magi to pok obedo. Repe nyalo chendo mana ka ketho ne ji cham e puothe lakini madonje ot kama to pok wane. Maendala Joseph Omari ma okiyo kod wath Malela e kachul bura ma Homa Bay Town jopiny oyuoro mar chwo wangi e midhiero marao ne okelo negi bang' monjo od wuode Otieno kendo ketho marach mokalo mwandu mopogore e odno. E kinde monjno rao ne omwomore ma odonjo e od David Ochieng' ma odhanjo kendo ketho gige ot. Ka rawera matin mane rik nindo e odno e kinde monjno to ne otony e kinde marao ne omonjo dalano kendo en kit monj ma jogweng' pod owuoro kaka rao ne omwomore ma odonjo e odno. Ne wan e ot saa 3 gotieno to winjo ka gik moko tunglo nyathi mathis mane ot ka. To kwang'e wayudo ka rao osekadho gi ot modhi ketho gik modhuro e ot. Koro dhier wang'wa wambe gima chandowa ne gima kama pok waneno kotimore e iye kama wadake ni. Ochandowa ahinya. Koro waluongo rao gi bathe ka jirani kacha kong'ado kobiro to kanyo modonjo go e od nyathine modonje to owuok gi toke ko bathot kocha donjo gi bathe kocha to buogi ko. David Ochieng' marao ne omonjo ode kendo ketho mwandu ne wacho ni sani koro gidak kod luoro kaluwore gi repe makwayo e alworano kendo monjogi ka gidwa ni mondo migawo ma ochung' rito lee mag bunge mondo tim limbe gweng'no mondo gibuog repe ma osebedo ka chandogi. Rao osebedo ka kala kuondegi to ot pok odonje. Koro ambe gino mako dhogwa e gima chal kamano. Koro kwa mana sirikal mondo konywa. Nyathi mane ot kaka rao nodonjo e ot to kodonjo nyathino odhi oneno rao kama noninde to dho wuok. Koneno rao to yawo dhoot no owuok auka gi ng'wech. Mane konyruok mane en go. Jopur matimo kit pur ma opogore e puothe ma okiyo kod dho wadhno bende ywago lal ma gisebedo ka giyudo e puothegi ma repe osebedo ka ketho. Asebedo ka puro e tie nam ka. En adiera ni rao osebedo ka chandowa kendo kethonwa gik moko kata pidho mana nyanya kata pidho mana lot inwang'o kodonjo e puodho kendo kwayo. Kidhi e puodho tinyalo ywak. Ma rao kod ong'er thagowa sawa. To rao kogik saa 12 odhiambo area ma wantieni inwang'o ka rao osewuok oko kendo kwayo. Koro wakwayo sirikal mondo manye yo manyalo miyo wago support mondo gimanye kaka ginyalo buogonwa rao nikech gik ma watimo ni mondo wayudgo konyruok. To ok wanyal yudo konyruok nikech kosebiro e puodho rao kodonjo e puodho to kamo kaleno oketho gimoro amora. Jalup ruoth makono Tom Ondiek ywago chandruok ma jopinygo osebedo ka kale kaluwore gi medruok e monj mag repe e gweng'no. Ne wabedo gi buok kabisa kod monj mar rao. Rao osebedo ka monjo jo area naka sana jok modak machiegni gi dho nam. Manyoro ne rao nodonjo dala wuoyi miluongo ne Joseph Ochieng' ma rao ketho gige wuode miluongo ni Davis Omondi. Gik mang'eny nokethore kabisa machalo TV, woofer, dispenser, sofa set kod gik modhuro mag ot. Rao osebedo ka chendo area maka to matinyoro otimore modonjo nyaka ot moketho gik moko to pok notimore. Kendo wakwayo jo idara kata department mar KWS ni mondo gikaw action ginene ka ginyalo contain rao kech ma miyo jo wabedo gi pek e weche mag chiemo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.